Imitiyo gode pacho ka Kenya Bureau of Standards koni gisechako tiyo gi lony manyasani maneno ni mwandu duto te mitiyo godo gin mago mopuodhi kendo manie rang'iny mowinjore. Kanoloso Mombasa e romo manokelo kanyakla jogo manie sekta mar ohala, jata tije bad migaono Estangari okoni okang' makamano osemiyo piny Kenya ogo okang' kendo koro piem gi pinje maoko mosedongore korka rang'iny mag mwandu. Kara kamano gikoni dwaro nitiere mar piny Kenya tiyo kanyakla gi pinje malibamba maneno ni mwandu duto maluorore e piny kaeri gin mago manie rang'iny mowinjore. Modernizing our laboratories, digitizing certification processes, and strengthening our capacity to support the industry in this transition. Because standards of tomorrow will be enforced not just through audits, but through data. Artificial intelligence, automation, and digital platforms are reshaping how we produce, trade, and regulate. At KEBs, we are embracing this shift. We're investing in digital conformity assessment, AI-driven quality assurance, data analytics, and cybersecurity. Those countries that have prospered made clear decisions, a decision that their product would not be second class, a decision that their industries would not cut corners, a decision that their standards would meet and exceed global expectations. If we can transform quality issues to be our culture, where each and every officer, right from the gate, E chenro mar ng'e gwengewa kawuono warango gweng' ma Nyuongi e sub-county ma Bondo e county ma Siaya. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ni kod lerno.